Tim volleyball mar Kenya Pipeline nolo Kenya Army e tugo mar volleyball mar nyidendi manyobagi alap tuke manyayo. KPC nyonyiso lony mamalo ka girodho Kenya Army sets adek duto. Set mokwongo gi mar ariyo ne giloyo Kenya Army 25 kuom 14 moro ka moro. Ka mar adek ne giloyo 25 kuom 18. Kocha mar KPC kaachiel kod captain margi oyango ni gibiro rido kanda mano ne gidong' kaka namba achiel e lig mar volleyball mar Wakeni e thurka. Across these things are You're really tempting me. The team has improved on net defense, which was our main undoing, and also the offense, that is the attack. And we still need to work more on it because it's not yet perfect, but we have improved a lot and wishing to do better than that. Tumecheza vizuri. Kuwin hiyo 3 sets not easy. Tumejaribu.